Report mar Lydia Okeyo mondo ng'iye ne kaka ji ng'iyo chenro mane dhi mbele doho kawuono. Thoth oganda jo Kenya ni kod siso mar ng'iyo chal ma chenro mane dhi mbele doho maduong' mogik ma pachoka. Bang' doho no chako yalo bura makwedo lendo manoyango loch mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. E kaunti ma Kisumu, kar dak Manyalenda, oganda no okawo thuolo maluwo chenro na achiel kaachiel. King'iyo TV kacha to lawyers wawuoyo to recounting be timore polling stations mani nyiso wani nitie to gionge iluni ghost polling stations. Norji wacho maber e IBC, chike mar IBC ntiere teko momi court manyalando ng'amoyombo. Mamano to wayie go to kendo wadwaro ni mondo timre kamano, kata ka en mana Mr. Ruto mano yombo to lande court kanyo. To ka en Raila Odinga, the people's president, be Orlando wage mondo wang'e ni to president wa en ng'a waol. Koro wakwayo nwabeduru mana gi jingo gi chir mondo mi kochopo tok tarik 5 wadhi yudo duoko marwa. Kata kamano jodak Manyalenda no yuago kit dhok mitiyo godo e doho mamalo chutho ka koro gikwayo mondo loknegi e dhok ma ginyalo winjo, ka bende koro gijiwo nyithindgi mondo ti matek e skunde kod kuonde tiegruok mondo medie kwan joma ya e alworano manyalo winjo chike mathurka. Kizungu makanyo pek emomiyo wadwaro jowa be odhi skul makata kiwacho gimoro ting'e gimiwacho. Kizungu ma jogo wacho pek meli iwinjo mane sub article mar kanorji otuo kanyo ni sub county koseluo ni sub article kizungu bagwa kanyo ma wan kaka jok modak Manyalenda kae ok wane ng'eyo maber. E kaunti ma Siaya, e kar bagoromo mar CDF, oganda no luwo chenro no ka koro gin kod geno ni duoko dhi wuok makare. Wan neno ka jopiny nigi mirima ka ne go kura to gifil ni kuchgi no kwal. Kendo jopiny more kaka jogi twa ka gin gi geno ni duoko madhi wuok gin duoko mabiro winjre kaka ne gigo kura. Na kwa Nyasaye ni koyie to mondo duoko wane obed maber, kiko chako bed machal gwenchwa winjo mancha litnwa ni. Kodhi maber, wani geno kaka jobondo, kaka kaachiel gi joluo, kaachiel gi kabila duto, ne wadhi lolojni. Ne litnwa, ni wayombo, timayowa, matuogowa, wadhi osiptal mani wach kura mani wagoyo. Gino litnwa malich wan jobondo. To gima wakwayo Nyasaye onego lornwa mondo kura mikwano kendo sani ni wayombi to kikwadoge yiero omiwa komno wadhigo mbele. Kata kamano penjo mopogore opogore pod nie chuny jodak mabondo ka koro gimako chunygi ka girito duoko makare. Ni to kapo ni walo bura ni ibiro wachi ni wadoge yiero kendo kosi biro mana kwan ombulu mane wasegoyo. To moloyo gima dak kwa jobondo wa ni wabeduru gi kwe to wabedi gi yie maduong' ni gini Nyasaye nyalo miyowa. Kang'ene duoko dhi duogo kaka jo Supreme Court. Alamo Nyasaye ni jo Supreme Court mondo yomiwa duoko maber, kik giwach ni wadok e yiero to gimiwa miya certificate original ka gimiyo baba. E chuny boma ma Homa Bay, thoth oganda no yuago onge mar wang' jowi mar oganda ma ginyalo luwo e bura mar dhi mbele doho no kata obedo ni gin e tijegi. Kata kamano gin kod geno ni duoko biro wuok makare. Wan gi rem ke jok moko ng'ato nyalo gombo mondo mione kaka gino achiel kachiel, lakini chandruok mantiere ni waonge godo gi kaendi, kata king'iyo kamora mora kaendi Homa Bay town kaendi onge gima nyiso kata ng'ato kata gimoro ma wanyalo neno. Bura no koro biro dhi mbele kuom ndalo 5 ka jopiny ni kod geno ni ratiro kod adiera idhi ket e lela. Lydia Okeyo, Ramogi TV.